Puonj mano Zablon Awange, jagoro maduong' mar Kuppet ma e bade ma Kisumu, bende omiwa pache kotenore kod nok mag jopuonj e pacho kae. To chenro mago mag ndiko, mago bende itimo e yo machalo nade? Japuonj Zablon Awange, mana kama nichope kar kacha, nitie nok mag jopuonje. Sani ochopo kacha mohewo 110,000. En ang'o ma po nono sirkal onego bed ni timo? Usebedo kacha kod romo in kaka jakanyo mar Kuppet, usebedo kanyo gi romo ka orango jatend piny Kenya, duonde mopogore opogore mandiko jopuonj, kaachiel koda ka riwruok mag jopuonj mamoko. Onego tim nade mondo mi nok mar jopuonj ni oduoke go piny? Erokamano. Nok mar jopuonj iwacho adier en sani 110,000. 110,000 ni jatend TSC, mano migawo mandiko jopuonj, nyosewacho ni nigi plan mar manyo omuom ma ginyalo ndiko godo jopuonj in the next 5 years. To seche ma magi be timre, iwinjo ka nonro moro biro ni kabila moko ema bedo employed, ema indiko e tij puonj ni. Adwaro wacho kendo adwaro nuoyo ni tij puonj en kaka profession yoyote, en kaka tij law, en kaka puonj, en kaka course mar timo medicine, course mar timo engineering. Jok mane dhiga e course mar puonj depend, ok idhi timo course mar puonj ni in jaluo. Kata ndalo moko e Kenya kae, nitie ndalo mane lawyer kata okil kamaloka, ne gin joluo ema ne ng'enyie kanyo. Lakteche be ne gin joluo ema ne ng'eny. Ok nyis ni koro gin ne gidhi ka joluo, ne gidhi ni gihero timo course no. Koro kobiro korka puonj kae, to puonj e the only guarantee. Chon kane wadhi e course mar puonj, ne en ni wan guaranteed ni idhi ndikwa tich kapok wawuok e college. To sani pod wabet oko. To kata kwabet oko, to iyudo ni nitie guarantee nikech unions mosebedo e Kenya kae gin union ma very strong e Africa gi piny mangima. KNUT gi Kuppet wasebet kwakedo ni ratiro mar jopuonjwa, to jopuonj gi osebet kindiko tich. Wadwaro wacho ni higa ni Ker Ruto nondiko jopuonj 35 35,000, that is 35,000, ma osebet kopakre godo ni en e ng'at achiel kende mosendiko jopuonj mang'eny kabisa. To kata ka notimo kamano, notimo kamano to wawacho ni mani ok rom nikech pod nitie shortage, to shortage no en around 110,000. To jopuonj manondik gi, ng'eny gi nondik gi e PNP, to moko nondik e gimiluongo ni internship. Internship en kama imiyo japuonj kata 20,000 moro kende tipakri ni ondiki gi sirikal. Wan kaka jo union wadwaro ni time shortage mar time span mar internship ni kik obudhi. Nya neno ka jatend TSC miluongo ni Nancy, Dr. Nancy Macharia wacho ni jok mondik e internship gi ok nyal wuok ka gidhi manyo tich kamoro ka jo JSS kande. To kata ka nondik jopuonj 35,000, to wang'eyo maber ni jopuonj gi be chudo margi osebedo matek. Nyoro nywagoyo koko last month eka koro ochul jopuonj moko miluongo ni jo JSS gi. Sirikal pod nigi shida mar chulo jopuonj gi. Koro jopuonj gi tiyo to pok ochul. Koro wan kaka union wawacho ni jopuonj ma are currently employed matiyo e skunde wa primary, secondary kata gi colleges gin overworked, gin overstretched. Mano miyo gionge thuolo mar yweyo at any given time. To miyo output ma gitero nyithindo tin kabisa. Emomiyo wawacho ni pesa ma nye Nancy Macharia dwaro no onego sirikal otim mondo omi migawo no mondo ondik jopuonj. Koro kwa wuoyo on ndiko jopuonj, there are two things minyalo ndik kae. Legality, nikech nitie gik moko matimre ma wan kaka union ok wahero. TSC obiro gi mikakati or the structures ma tinde gidwa tiyo gi MPs. Nyocha waneno ka jatend women rep ma Bomet, en nyosekawo barupe meke employment opogo jo Bomet ka gima ka ng'at mapogo njugu kata ng'at mapogo machungwa. Mago is illegality. Koro wan kaka union wadwaro ni there should be a structure. Kondik jopuonj e yo maler, ok wabi ng'iyo ni gin joluo, ok wabi ng'iyo ni gin Kalenjin kata gin Wakamba, ok wabi ng'iyo ni gin Rabore kata gin Odundo. Wadwaro ni there should be proper structures. To there is gimiluongo ni exit. Jopuonj wuok e puonj mang'eny, ng'eny gi tho, natural attrition, moko resign, moko donjo e tije moko. Koro there is continuous need for replacement. Koro wane ni there are two things monego bed ni itimo: replacement gi recruitment. Gima Nancy Macharia dwaro en recruitment, to at the same time there is need for replacement, nikech replacement gi kawo ga long, to seche moko replacement no be itime e yo maling'ling', secretly. To ko seche motime e yo maling'ling' no, kanyo ema mibadhi wuoke, emiyudo ka barupe moko omi jomoko kata josiasa moko to dhi to miyo jok ma support gi.